adoyo. Wachaka ni weche manyien ni od bura mar Senate ochuogo komiti moyiedhi mar ji 11 mar winjo bura mar golo oko e ofis gavana ma Meru men Kawira Mwangaza. Komiti no koro nigi ndalo 10 mar winjo kendo chwalo report margi e od bura mar Senate tarik ma 30 dwe mar 12 ma wantiere sani ni higa ma wantiere men 2022. Chris Owino nigi maler mar wachni. Bang' ywaruok e kindgi, jo od bura mag Senate ong'ado mar chugo komiti moyiedhi mar kolo kendo piedho seyo ma imienogo gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod MCS mag county no. Honorable Senators, the voting is complete and here are the results. Ayes 33, noes 2, abstentions 0. Honorable Senators, having put the special committee in place, the committee will have 10 days to investigate and report back to the Senate on whether it finds allegations against the governor to have been substantiated. The committee should therefore table its report in the Senate on or before Friday, 30th December 2022. Senator okawo thuolo malach e goyo mbaka ewi lai monego tigo e bura mar thicho ko Kawira Mwangaza. Since I have no interest in this process, let the committee be a committee that would speak to the fairness of this process. If it is plenary, Mr. Speaker, sir, let the process be fair. Kaluwore gi pend chik, od bura mar Senate nyalo winjo bura mar thicho oko e apisi Kawira Mwangaza kokalo e komiti moyiedhi mar ji 10 kata chwalo bura makamano e nyim senetas duto. Kata kamano, Senator mogwel Gloria Oruoba onyiso ichwang' mare kod komiti makamano ka owacho ni wakeini 3 kende ema ogwel kaka jokanyo ka ipimo kod joma chuo 8. On this particular debate, agenda sensitive, I think it was a bit unfair that committee did not actually put into perspective that perhaps they should have had more women into that committee. A majority of women today, Mr. Speaker, if they go to the salon, they are actually looking for male salonists. Mr. Speaker, even when they go for massage, they are looking for male masseurs. Thoth senators mane siro lwedo paro mar winjo bura makamano kokalo e komiti moyiedhi oramo ni komiti moyiedhi kende ema dhi nono bura makamano e yo ma odimbore. If we go to a plenary, Mr. Speaker, can the plenary, Mr. Speaker, be able to carry out a systematic and formal inquiry? The answer to that question, Mr. Speaker, in my view, is a big no. Will it be able to discover and examine the facts with the intention of knowing the truth? Again, Mr. Speaker, the answer is no. That can be achieved, Mr. Speaker, through a special committee. I would like to beseech this House to support the committee way. Let us give the men and women who are put in that committee an opportunity to be able to go through the evidence, investigate the matter. Jokanyo ma komiti no oting'o Boni Halwale, Eddy Oketch, Jackson Mandago, Karungo Thangwa, Esther Ekunyori, Ali Roba, Edwin Sifuna kod Agnes Mudhama e kind mamoko. Komiti no biro chwalo report mare e nyim od bura mar Senate ndalo 10 mabiro. MCS maromo 67 ne ogoyo ombulu mar thicho oko Kawira Mwangaza tarik 14 dwe mar 12 higani ewi tiyo marach kod apisi ka achiel kod nyiso jotelo ma ok e kaunti ma Meru achaye kind ketho mamoko. Poni od bura mar Senate owito oko paro makamano, Kawira Mwangaza pod biro dhi nyime kod telo ne kaunti ma Meru. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.